mar AUC. Wavinyo nyiso Odinga ni duto pokolal kendo pod en gi ting' e pacho ka. Jomokalo koloso e kaunti ma Siaya nyasi mar iko moro. Wavinya nojiwo jodak ma Nyanza mondo sirkal Kalonzo kwacho ni Kalonzo osesiro Odinga kuom higni 15. Simuliona juzi mimi nilikuwa Kisumu. Nikawaambia sisi tumetembea na wao miaka 15 and we have been faithful. So we are asking our brothers also from the Nyanza region to also be faithful to us and support us because His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka anaomba kiti ya rais yake. Si sawa? Aombe naende atafute marafiki wengi wengine huko nje. Atafute marafiki wengi huko tukuje tushikane ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Wabire County ma Kiambu miche maga johale boma Kiambu kwano lal maromenda maromo milion modhuro bang' duka magi wang' otieno ma piny orugo kawuono. Pisa mochung'ne nego mache county no ma Kiambu kanyakla gi jolweny mane owuok e kambi jolweny nokonyore nego majno ma noyudo salandore e alworano. Maloyo ute 50 nowang'e masira mar mach ka thoth oganda ne oresi mach magerno. Kata kamano gi ng'at mano hinyore ka nonro koro dhi nyime e wi gino madine kel majno. Inaitwa Business Arcade hapa CBD Kiambu kwa soko, na tunaona ni biashara nyingi sana zimeathirika, biashara 50 kwenda juu, kwa sababu wengi watu hawkers huwa wanaweka mali yao huko na hiyo mali hata imeungua. Stima tunaona pale ikitoa sparks na what have you. So we don't want to speculate on anything. We want the investigating officers wakuje ndio waangalie, ndio watuambie kiini cha moto ni nini. Wote nikawaambia watoke. Nikapanda huko juu nikafungulia maji, zile tangi zilikuwa zimetoreka zote nikachapa, nikaja nimetoanisha mapipe, ile rooftop ilikuwa inachomeka, nikaswing nikaiangusha chini na nikashuka. Wach malit en ni piny Kenya yuago mane en jakoma jopuonj madongo mar skunde mag primary pachoka Johnson Nzioka manyo wito ngimane e masira mar apaya. Nzioka na wito ngimane otieno ma piny orugo kawuono e masira mar apaya manyo timore Athi River wang' apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Duol ma ndiko jopuonj wacho ni Nzioka ne en jalno manochiwore kendo tiyo matek mar bero sekta mar somo e pachoka. Nyasaye mondo ket chunye kamokwe. Jalup jatend piny Kithure Kindiki otele chendo mar weche thieth matudo county kod piny owacho mamalo e kar jot ma Karen. Romono menyo yudo yore mag bero sekta mar thieth kod okenge mag bero kumba mag thieth e bwo chenro ma Taifa Care. Today's meeting provides a platform for us to jointly discuss, learn, innovate and share experiences on health by fast-tracking our journey towards universal health coverage. Additionally, meetings like this will foster intergovernmental coordination and cooperation, thereby making the national and county governments to be more effective and efficient in their roles. This meeting also will be expected to deal with the issue of the capability of our health institutions and health facilities to provide the required services, and therefore the National Equipment Support Program and how we again expedite the outstanding issues around ensuring that our health facilities have the necessary capabilities to deliver services is part of the outcome for this meeting. In terms of registration, we seem to be making good progress. 19.5 million Kenyans are already enrolled. And for the avoidance of doubts, out of the 19.5 million Kenyans, all of them are enjoying
primary health care, which the government is providing free of charge. We need to do some work to make sure that as many people as possible who have registered are making contributions. Wadhi Kericho riwruok ma lakteche bade ma Kericho obuogo dhi ng'anyo pono ni tend county no orem keto e tim ogirimiti mane gichopo e kod KMPDU bade ma Kericho ka gikoni tend county ma Kericho ni kod ndala 14 mondo rang'ur magi chone tend county monywando keto e tim lai mag tich kod lwasi malong'o kaachiel gi choro e ngas lakteche matiyo matek. Gikoni gibiro jwang'o tich e kuonde thieth duto mag county kendo onge dok chien okang' magibiro kao. The issues at hand that we found to be of serious concern to our members is the issue of medical cover. As doctors, Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, we will not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, we will not have any reason to be at work after the elapse of 14 days. Nyinyi munasema hamkuweka hizo pesa kwa bajeti. Kwa nini? Inamaanisha kwamba mjali wafanyikazi wenu haswa wa afya. Iwapo kaunti ya Kericho haitaweza kutupa suluhisho kwa haya mambo ambayo tumeandika tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu saa 6 usiku kamili tutaanza mgomo wetu. Kawuok Kericho en jera mak lepe matuga dhule lig maduong' mar piny Ingereza e pacho ka nokawo thuolo margi magolo remo e reso ngima jotuo e kar thieth maduong' ma Kisii. Jorago mane rwako lep timbe mag siro lero ni kata odoko ni gin gisigo e kindgi nikech timbe mag siro. Ne gineno ni en gima kare mondo gibi kanyakla mar golo remo ranyisi mar hera kind oganda. Jotend kar thieth no nokwayo jopiny mondo obed gi chuny mar golo remo mar konyo jotuo. Hii brada hatujalipwa, ni kujitolea just to save a life for an innocent person who is in the hospital. So tumekuja hapa na hii exercise as Manchester Gusii imeconductiwa nationwide with all the branches. The 19 counties conducted the same exercise. Hiyo ni ya Manchester, Kenya. But for us Kisii, we saw it is wise tukuje na Arsenal because we are brothers and sisters. So far, we have collected 150 units. Wow. So 150 units is not something small, but I congratulate you. Again, next time, welcome and save a life. We are trying to share love with everybody because this is still a red affair. Sisi Arsenal na Manchester wote ni watu wa wekundu na we are really trying to push and help the society become a better place. Kawuok Kisii wang'ado tong' wabiro Nakuru. Oganda ma odak kod ng'ol ma winjo kod loso nobago ng'anyo boma ma Nakuru ka gidwaro mondo mi piny owacho chiwnegi ringre nyathi moro ma achiel kuomgi manolal jumbe 2 mokadho e kar kano ringre kar thieth ma Nakuru Referral. Ringre ma Sichep Ng'eno ma jadweche 7 noyangi ni olal e kar kano ringre joma otho ma Nakuru no bang' wito ngimane e kinde mane oyudo thieth e kar thieth no. February 25th, the family was informed that Mercy's body had mysteriously disappeared from the mortuary. Under highly suspicious circumstances, the hospital staff and management have failed to provide any satisfactory answers, and the investigation into this matter remains frustratingly slowly. We are here to support our brother here and our sister, the both of them. They are both deaf. They have not been sleeping. They have been asking many questions. The government is just sleeping and there's no activity. So we're only asking that. And that's why we came here to support our brother here and our sister so that they can get back their child. That when we discovered this act, that we have a missing body in our mortuary, hospital yetu ndio ilita polisi.
We are the ones who reported to the police because this is a very serious police issue. It's a criminal activity. It's a crime that has been committed. And therefore, me Kenya nitauliza community yote jamii, we are cooperating fully with the police. Tutasoma content ya hii petition and we'll also continue collaborating with the police until we get to the bottom of this matter. Wadonjo Vihiga mor kod ilo no pongo lwasi bo mai bwali account ma Vihiga ikinde mane jaduong moro ma jaigni 92 duogo pacho kendo riwore gi familia mare bang' wuok pacho kendo lal kuom higni 72. Jogweng' makono ne ogoyo isikuti kendo bago nyasi marwako jaduong' Justice Ombisi Sikore gimor. Jaduong' Ombisi ne wuok pacho ka jagni 20 kendo dhi e gwenge ma Kiambu e yor menyo. Kata kamano anyuola mare osebedo kamanye ka okang' makamano pok ne onyago lemo. Ne girwake pacho kendo chenro dhi nyime mar gedone. Watumishi wangapi wa baba? Kama miezi miwili iliyopita tuliweza kupata fununu ya alitoka wapi, na hiki kikundi kanituma hapa nikakuja na tukakaa pamoja na jamii, tukakaa pamoja na administration na wazee wa kijiji, wakamkubali huyu mzee. Hata walinionyesha shamba yake iko mahali hapa hivi, tukapima nyumba, ingawaje baadaye waliniambia wameona hii nyumba ijengwe hapa ili awe karibu na wao. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mzee. Huko kwetu tunamuita Manyinge. Hiyo ndio nickname. Hata ukimuuliza saa hii by the way anasema yeye anaitwa Manyinge. Kwa hiyo ndio ile jina amezoea sana. Mimi yenye ningesema tu ni kushukuru Mungu kutupatia hiyo nguvu ya kufanya hii kazi na hata kufika wakati huu wa kumleta hapa nyumbani. Mzee, karibu nyumbani. Ukiwa wewe ni mzee tena wewe ni pia ni baba katika ukoo. Na nina furaha sana kwa watu wa Nderi Usima community kwa kulinda mzee kwa muda ufaao. En sigana ma liche nyanya koro mogini kech kai wuoka moro kai jegni 20 ni aseuri tigni 72 iduogo dala kai jegni 92 podi tegno ma jo gweng'u yie kodi marwaki masiem ni puodho mak gi wachni chako gedni kidi gedi machigni kode en ng'uono ma Nyasaye kata en hono nikech higni go thoth 72 jomoko nyalo bedo nosenindo mago mane onyuoli godo, jomoko bende nyalo wacho ni gikiai, moko be nyalo wacho ni in ng'at madoma na dugo kaw mapin ma Nyasaye omiyogi. Mane makelo wa giko matielo mokwongo mar chenro mar Migao Kikidi Mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro ni. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bing'eyo ni yweyo raliet mali gi taulo nyalo kethe. Weye kama otuo mondo otuo mana kar kende.
Yore mang'eny mag BIC gin duto makende. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wadhi Taita Taveta Nyakoromogi en ni jofwamb weche kaunti ma Taita Taveta nobago ng'anyo ka gikwedo mokalo weche mag jatend migawo mar thieth e kaunti no Gifton Mkaya mosebedo kotudo gi weche mag mibadhi. Jofwambo lero ni jatelono osebedo kawacho ni gidwaro pesa seche mag timo tijegi, to gilero ni gin kaka jofwambo gisebedo ka gigolo dok 8 jopiny kaluwore kod rach ma sekta ma thieth e kaunti no. Tunataka gavana, tunataka gavana, tunataka gavana. Beleni tulikuwa tumewaandikia barua ili waweze kumshinikiza waziri yule ama yeye waziri mwenyewe kwa hiari yake aweze kuomba msamaha kwa matamshi aliyoyatoa kwa waandishi wa habari katika kaunti hii ya Taita Taveta. Matamshi ambayo aliyeweza kuyatoa wakati alipokuwa akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Moi ni matamshi ya kudhalilisha uhana habari kwa kusema kwamba sisi tumekuwa tukipokea hongo ili tuweze kupeperusha taarifa kuhusu hali ya afya. Wananchi katika kaunti ya Taita Taveta kama kinavyosema kipengele cha 35 cha katiba kinazungumza kwamba wananchi wana haki ya kupata habari. Waziri anapokeuka haki ile bila shaka hana sababu ya kukimbilia kulaumu waandishi wa habari. Kwa hiyo tumekuja hapa kimsingi Jumatatu ya leo na wanachama wote hawa kushinikiza mwajiri wa waziri ambaye ni Gavana Antu Mwadime kuchukua hatua ya kwanza tukisema kwamba waziri yote aliyoyasema na mengine ambayo yamekuwa pale mbele akituhumiwa nayo ni sababu tosha ya mwajiri wake kumwachisha kazi. Tumekuwa tukijaribu kueleza wananchi nini kinaendelea juu ya afya, but waziri Mkaya amekuwa arrogant na amekuwa hawezi kupatia habari. Sasa ndio maana tumekuja hapa ili tu demand kwa governor amchukulie hatua huyu waziri kwa sababu hatuwezi kufanya kazi na yeye. Kwa hivyo tumekuja hapa, tutaondoka. Unajua governor kwa round mpaka governor aje tuongee na yeye, tu present petition yetu ndio tuondoke. Sababu ya sisi kufanya maandamano leo ni kwamba siku 7 ziliisha, tulipatia nafasi governor, tulipatia waziri wake nafasi na pia tulipatia county secretary, lakini hadi kufikia siku hizo 7 zimeisha hakuna mtu ambaye tutafuta. Lakini cha kushangaza ni kwamba walitutafuta wakituambia tukutane nao katika klabu. Unasikia? Ni kitu cha kushangaza kwamba serikali nzima cabinet inaita waandishi wa habari wakakutana sisi katika klabu. Tukazungumza nao nini? Tuliandika barua kuomba waziri aweze kuomba msamaha. Hakuomba msamaha. Imekuwa changamoto kubwa sana kwa sisi kupata habari, si kwa sekta ya afya peke yake, lakini hata kuna sekta zingine pia zina changamoto, na huu ndio mwanzo tu, bado tunazidi. Tunaanza na sekta ya afya, alafu nayo kabisa. Bila Maisiolo Kwerowere County no mondo chiw report manyalo konye mako jonjore kendo geng'o rochruok magari te gwengego. Kagidhialo odiechieng' mar geng'o timbe mahundu e piny mangima etesendo Bila Maisiolo, apisas go mag obila koni keyo lipot ewi njore biro konyo e kedo gi ohala ma yedhe mamero ji kaachiel gi kweth mag jomahundu e gwengego. Korakore jodolo makono oten gi jakom mar kanisa ma Isiolo Interfaith mano Sheikh Ahmed kod jagoro Bishop Stephen Kalunyo opoyo jopiny owacho kuom yande ewi toko kendo goyo kogno joma manyo opande gi obok wuoth mag passports ne jodak e kiewo mag Kenya gi pinje maoko. Gino makoro giwacho ni biro miyo jende makono weyo mahundu wira ni koro migi ratiro margi mar bedo oganda jo Kenya. Ya sport na timu ya polisi
Hoyo hoyo kale kale hoyo hoyo wale. Familia zetu pia unasikia maneno ya mandrax, wakiendelea hivyo hakuna generation ya kesho, wanaharibika. Watoto tuko nao nyumbani. Kwa hivyo wewe ukiwa mzazi, jaribu kuongea na hii watoto wetu. Ningependa kuomba vijana wetu tukaweze kushirikiana sana. Tukaweze kushirikiana, tukaweze kumaliza. Sisi tunahitaji jamii in terms of information sharing. More children wanakaa hapa nje, wanakaa idle. The more hizo fikira za kutafuta hali ya maisha zinaingia. Na uwezi jua katika hali ya kutafuta maisha ni nani ambaye atawa convince. Lazima tushirikiane kama interfaith na wadau wetu wa polisi kuona kwamba wale watu ambao wanahubiri chuki, kutafsiri scriptures ya vitabu takatifu bibaya, tutawasema, tutawatambua na tutawaripoti na watachukuliwa hatua watoke miongoni mwetu. Wakiwa wamemaliza shule hata haifai wakuja ofisi ya dio. Watu wakiwa kwa mashule wapewe vipande wakimaliza form 4. Si namna hiyo? Na sasa tunashukuru rais amerahisisha no more vetting. Wang'ado tong' wadhi e gwenge mag West Pokot. Riwruok ma jo Scout dhi nyime kod chenro mar lando kwe kod chwalo dongruok e gwenge mag Imbo ma Pokot ka gilose kinde romo mane obagi e skul primar ma Makutane boma ma Kapenguria. Jotend riwruogno dwaro ni mondo piny owacho kod riwruoge moko mag piny owacho chiw chenro mag dongruok kanyakla kod mag siro somo ne jodak makuro. Gikoni dwaro nitie mar bero somo e tong' mag kuonde ma jodak makono gete mana yuto magi kotenore gi pith mag jamni, ni mara mano biro jiwo somo malach ni rowere makono. In schools, the principals are the patrons. They are the ones to sponsor the young ones. I'm appealing to you. I know that most of the schools, when I look at the numbers here, there are more than 100. But right now we have a function at Makutano Primary, and we have less than 10 schools. So I'm appealing to you that kindly support Scouting. When you support, I know we shall get so many projects coming to us. There are a lot of insecurity in our borders, and we really appeal for any partner so that they can partner with the KSA to boost security in the borders between West Pokot, Turkana and Marakwet. Na leo hii tumejumuika na maskauti wote kusherekea siku ambayo mwanzilishi wa skauti alizaliwa, na tunajaribu tu kufunzana na kukumbuka mazuri ambayo chama hiki cha kiskauti kimeleta katika dunia mzima na nchi yetu haswa, sana sana kwa upande wa kusaidia jamii na kukuza watoto hawa ili wawe watu wema katika jamii. Wadonje Bungoma ten county ma Bungoma kod riwruoge mamoko chopo winjruok ma konyore kod jopur ma county no kaka yorne ni giyudo kothe manyalo miyo gi kit pur margi chiwnegi keyo malong'o. Gikoni gitimo ma kaluwore kod kit pur manyasani madhi gwenyo midhiero mabiro kod lokruok machal ma kor lwasi. Kaolose kar timo bura ma Kabushai kama ne girome kod jopur 1,600 e bwo riwruok mar Apollo mane jiwo tok yudo keyo mapot. Apisas mag pur e county ma Bungoma Dina Makoha okoni okang'no biro reso sekta ma pur kod pith e county ma Bungoma. Hii sio fidia ya kwanza ambayo tunafanya kwa wakulima wenye waliweza kuathirika mwaka jana. Hii ni fidia ya 4. Tumekuwa na fidia kama hii pale Siaya na pia eneo la chini la Bungoma na pia pande zingine za Kakamega. Hapa Bungoma wale wakulima wenye watakuwa wanaweza kupata hii fidia ni zaidi ya 1,600, na hawa ni haswa wale wakulima wenye waliweza kuathiriwa na mvua mingi yenye iliweza kunyesha, na pia ile kiangazi ya mapema ambayo tuliweza kupata mahindi kaeza kukauka kama haijaweza kukomaa vizuri. Apollo ako na arrangement ya kuinishua loan yake so that kukikuwa na hasara kwa sababu ya climate change anakuja na anaweza kucompensate kulipia wakulima hawa kwa sababu ya hasara yenye wameingia kwa sababu ya climate change, either kukiwa na drought kiangazi ama kukiwa na mvua mingi. Kila mkulima ambaye ako insured
na Apollo katika ile eneo anaweza kupata hiyo compensation, wakati ambapo inapatikana ya kwamba kando na yeye kufanya juhudi kwa bidii kushughulikia shamba lake na hajaweza kuvuna vizuri, wanapata kwamba kuna kwa na hiyo compensation mwisho wa msimu. Ya leo nimefurahi kwamba tumekuja kutembelea wakulima wetu ili kuja kuwakabidhi fidia kutokana na ile hasara walipata mwaka uliopita. Kamati mochung'ne oganda man kod ng'ole kaunti ma Kajiado gi jokanyo koro bago romo matie kwa kweda ahinya to ne nyithindo manyiri e gwengego. Romo no geto tieko midhiero ma joma nyiri kaachiel gi mine osebedo ka kadho e gwenge ma kono kaluwore kod midhiero mar rem kata keto bajet kod nok mar omenda, gino mosemiyo gi chandruok kendo koro gidwaro mondo joket mwandu moko omigi sir. This session was actually to bring them up to speed so that as we move forward, they have information and also garner support for the MCS on the ground and to enhance acceptability levels, community acceptability levels and support during our baseline survey. We are here to make sure that we pick up this program and make sure that our society and this cadre of people get inclusivity, get recognized in the society, get educated in the society to be self-sustenance and not dependent on the society, so that we have an all-inclusive and holistic society. We are in the rollout phase of a program called Disability Prevention and Rehabilitation Services Program. The program majorly aims to help in disability prevention as well as rehabilitation, and we convened the MCAs for Kajiado County today just to introduce them to the project. Kauduge pacho kaindi wang'iyo weche motenore kod yiero mar AUC manobagi gi kodera bang' duoko mar yiero mar kom mar AUC ma nyoyango japiny Djibouti Mohamud Yusuf kaka jaloch. Penjo koro dong' ni to Raila Odinga kobire pacho ka odhi kao lai mane? Be nitie gene kind ODM kod UDA ni piny owacho ma Nywanda biro dhi nyime? Jafwambo mar Walter Nyambaga miyowa pach moko kuom jotelo kod jolony. Gisure kanyakla ka githinyore e ot moyiedhi mar Mandela Hall. Bang' winjore kod telo manyochunye geto bang' Mohamud Yusuf Ali ma Djibouti yier kaka jakom mar AUC. Lendo manyodhialo Yusuf weyo ka jok maseo sirikal kod magazimio ka jiwo Odinga mondo duog pacho ka gikoni pod en kod tich manyalo reso piny Kenya. Kendo ka waduogo Kenya, Baba gi Ruto pod dhi tiyo kanyachiel. Gidhi tiyo kanyachiel ka wadhi mbele ka. Akwayo mani wabeduru kanyachiel. We believe that the Prime Minister cannot be short of things to do given his age-old experience and passion for a better Kenya. So we welcome him home with so much pride, exuberance. We urge all Kenyans to celebrate and grant him a rousing welcome as he returns back home. To bende manyalo kela chiedhi nade ne sirikal mar Manywanda. Jo ODM, jo UDA mondo wati ka wadhi mbele. Baba gi president bro losi yoregi kendo Baba pod biro bedo ni en kanyachiel gi sirikal. Janon siasa okil Maxwell Miyawa e chuto wang'eyo wi penjo mathoth e kinde jo Kenya ni koso nyalo weyo ka sirikal mar Manywanda motisi ni broad-based bende koro nyalo barore kendo inyo dwach William Ruto e wi sir manyo yudo kuom jokanyo mag duond bura mar ODM. Aneno ni jalno moyuto moloyo ji te sana kuom hawi marach makoro Amolo Raila Amolo Odinga oyudo ni en sirikal masani miluongo ni broad based government. Nikech gima ng'eyo makata Raila Amolo Odinga bong'e chunye ni sirikal ma broad based government ni nyose wuok ne oko manyaka oko nyalo ringo we ngang
ok onyal weyo wuoth nus to bok onyal bedo kode ajende ke sani. Koro miya wacho ni jalno moyuto moloyo ji te en mana William Ruto ni. Miya wacho ni kaluwore kod kaka Ruto wuotho kod Odinga, Raila dhi bedo kod duol e sirikal kendo inyal medo pod ne lemo ne jok man kode machiegni kaka yor tego osiep nimar kama nyo sirikal yude sirma en masa mar Kenya chal ka gima osefualo piendegi e sirikal. Koro en gi support makende kendo support maduong' ka jo ODM te koro ni e toke to gendo gine tok Raila. Kendo gima chielo madhi timre broad-based sirikal ka ma Ruto ni en ni koro idhi gwel ji kendo makoro modhuro ka koro iketo sirikal jogo maae bad chama maduong' mar ODM. To start with, we want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Ruto, for the unwavering support his and his government gave to this contest of Honorable Odinga in the AU elections. Okoni duogo Odinga dhi medo tego sirikal kendo kweyo chuny sirikal ni mar Odinga nyalo kone jogo mondo sir William Ruto. Gino makweth mag Azimio kod Kenya Kwanza nenore manie kod duol machal. William Ruto be koro nyalo nindo ka nigi chuny mayom ni Raila Amolo Odinga oseduogo to en e jalno ma jo ODM te winjo ma gima Raila wacho jo ODM bro lowo. To sani kaka nene Raila nigi chuny mar ungo sirikal mar William Ruto lwedo nikech mae wuoyi manyowuok ne oko manye gi thogo ji ariyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod mano, Raila Odinga omako chung' motegno ni opoyo ting' ma jatend piny Kenya William Ruto nyocha okawo mar jiwe kendo gone campaign ne laro kom mar AUC. Raila wacho ni Ruto notiyo matek makik se e yo moro amora. Korka kod jatend piny William Ruto bende wacho ni kata obedo ni chunye lit ni Raila okoloyo komno, omor gi chiama Odinga kendo sinani ma oseketo e manyo komno. Ka giloseno mar chiemo kanyakla bang' yiero mar AUC, Ruto singo ni koro giduoge pacho ka gimakore kanyakla gi Raila Odinga mondo migere wi oganda jo Kenya kanyakla. George Batimi Waler. En yiero manyodhi ataro gi dwaro mar johera mag Raila Odinga to kod piny Kenya kanyakla. Yiero maduoko mare oyango ni Mohammed Yusuf e jaloch mar kom duol matayo riwruok mar pinje Afrika. Kata kamano ka opogore gi kaka paro nyalo bedo ni lit kod kuyo biro bang' rem yudo kom e rang'iny makamano, Raila Odinga kod jatend piny William Ruto ne onenore kama chunygi ok otho kendo ginyiso mor ka gidonje magawa ma Sheraton kama ne gibede gi romo gi jo Kenya mar chiemo kanyakla. E twak margi e thuolono, Raila Odinga omako chung' motegno ni pod otegno kendo onge kod kibaji moro amora kata obedo ni nyoloe e yiero mar AUC. Tukishinda tutacelebrate, tukishindwa tutashinda, tutacelebrate, tukishinda tutashinda, tukishindwa tutashinda. Tumeshinda, tumeshinda, and therefore I will not regret it. I will walk with my head tall. Raila opoyo jatend piny William Ruto kuom wuotho kode motegno ka wacho ni Ruto otimo duto manyalore kendo ok owinjo bed ni seye. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me when I really met him. And I want to say that President Ruto did everything possible. Support this campaign. They gave me all the logistical support that we needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent. And made an appointment for me to meet all the leaders around the continent. Korka kore jatend piny William Ruto bende okoni en owuon okomor gi bedo ni Raila Odinga okoyudo loch kata bedo ni en ema en jalno moromore gi lemono kendo mano nyiso ni Afrika ema oyudo lal. I am disappointed that
Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest. Ruto puoyo Raila Odinga kuom keto sinani e thuolo mare mar kampen ne lemono. Baba made me very proud. He was the best candidate that we could put forward. I want to tell you, as a politician, I have supported many candidates. Right? On this Africa Union chairmanship, Tinga, Baba exceeded all expectations. He drove the campaign like it should have happened, and therefore I am very, very proud of you, my brother Raila Odinga. Ewi mano bende Ruto koni koro ichomo tekregi duto e jiwo dongruok mar kelo kanyakla oganda jo Kenya. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country to work together to build a new momentum for Kenya. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati kod Walter Nyambaga kuom luono weche motenore kod tok yiero mar AUC. Wadhi Migori, jogo modak kod ng'ole county no dwaro mondo piny owacho konygi yudo gige wuoth moting'o ndigni kata wheelchairs kod gik mamoko manyalo konyogi e wuoth kaachiel kod loso. Jojuma ni kod lerno. Jogo modak kod kit ng'ol ma opogore opoge pod kalo yudheche mathoth e kaunti ma Migori. Moko kuomgi pod swekore nikech gionge kod ndigni kata wheelchairs manyalo konyogi e wuoth. Maya osechuno moko kuomgi mondo koro bedie e dhor kendo lokre jokwecho nikech ok ginyalo wuotho koni kod koni ka gimanyo nweng'o. Nyaka joma nyaka ne pok nowuotho gi wheelchair to gin joma dwaro wheelchair. Joma pok noyudo crutches gina dala. Migori County Government mondo bi bende mondo konywa e ground ka nikech pod wan gi nyithindo to gi mine ma pod nigi dwaro to gionge gi wheelchair kendo ok ginyal afford wheelchair kata crutches. Sheila Doi macheko joka riwruogno mar mine ma odak kod ng'ole kaunti ma Migori wacho ni piny owacho oserem e chiwo ndigni kata wheelchairs moromo ni jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori. Adoyo mane wuoyi kinde mane gichiwo ndigni kata wheelchairs ni jogo modak kod ng'ol wach rem mar piny owacho mar chiwo ndignigi emomiyo koro gin giwegi wuok oko ka gitudore kod mamoko mar manyo kony ma oting'o ndigni ne jogo modak kod ng'ol. Jok ma chenro gi osedok chien, jok mane obedo e kitanda for long ma ne ok nyal chungo nikech wheelchair to gi nyithindwa manyocha nitiere piny ma ok nyal dhi e skul nikech wheelchair. Koro ne wadhi e gwenge ma wakaogi motimnegi assessment ma kawuono koro giyudo wheelchair. Onge pesa mwaseyudo e government mondo mi watim go magi ne watimo ka e ofuke wa mine mong'ol. Sasa kuanzia leo nitakuwa naenda sokoni, naenda nafanya shughuli yangu kibiashara, kama ni viatu nitakuwa na shona sababu nimepata miguu sasa. An pok na wuotho gi gigi, nicha wuotho gi makienyeji miti. To kawuono amor nikech ayudo gir nyasungu madhi wuothogo. Koro na kwayo Migori County gimbe gitime moloyo ma. Jogo modak kod ng'ol go nitie kata nyithindo mathoth ma odak kod ng'ol babeni nyaka sani koro ok nyal dhi sikul nikech gionge kata ndigni ma ginyalo chopogo kuondego. Kama miaka mingi tangu niumie 2015 nimesumbuka sana nikilala kwa kitanda wakinibeba ndugu yangu na bibi yangu wakinibeba wakinitoa wakiniweka kwa jua wananirudisha. Kwa tumekwama kama mimi yangu ilikuwa imevunjika. Nilikuwa natembea tu na stress. Na pia watoto wetu walikuwa wamekwama wengine kwenda shuleni. Tunashukuru hata wale ambao walikuwa wamekaa nyumbani, sasa watoto wataanza kwenda shuleni. Roda tebe chel kuom joherruogno mar mine ma odak kod ng'ole kaunti ma Migori wacho ni bende koro gibiro kod chenro mopogore opoge mag nweng'o ma oting'o hola kaachiel kod kungo mar jiwo nweng'o mag jogo modak kod ng'ol. Akwayo mana county government mondo riwre gi persons with disability mondo gi make sure ni our allocation, any allocation given to us
please wakwayo mondo umiwa those allocation empower wago so that kamiyo oyudo wheelchair kama onyalo yudo something small mochako go business. Jogo moda kod ng'ol dwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori bende koro ket chike manyalo neno ni dwaro magi to iwechego mag nweng'o koro chopie e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi kaunti namba 48 mano kaunti ma Lebamba. Lweny ochako muoch kendo e gweng' ma Kivu milambo mar piny DRC ka koro kweth jolweny mobalo gi tend pinyno M23 wacho ni giseteko kendo kawo boma ma Bukavu. Itulono manyien mochako muoche gi kodirani bang' kwe beti thuolo machuok kweth ma M23 koni ok gibidok chien lek margi mar keto maromre oganda duto mowuok e piny DRC. Ma timore bang' riwruok ma pinje Afrika e yudwaro mondo kwethno miluor tend piny owacho ma DRC ka komiti mar arita mar AU koro dwaro mondo chenro mag mayo kweth mar M23 gi mag lwenyo chakre ayanga. Lwenyo manyien ni biro tok kweth mar M23 teko boma ma Goma ma yudore nyandwat ma Kivu kama ji moheo 3,000 nonegi. We are all very, very concerned about an open regional war in over eastern DRC. And this, we reiterated the need for caution and the need for M23 and its supporters to disarm and withdraw from the Goma airport and other occupied territories. In the Democratic Republic of the Congo, the Congolese people have been suffering yet again from a brutal cycle of violence. And the fighting that is raging in South Kivu as a result of the continuation of the M23 offensive threatens to push the entire region over the precipice. There is no military solution. The deadlock must end, the dialogue must begin, and the sovereignty and territorial integrity of the DRC must be respected. Akoromogi mane makelo giko matielo mar ariyo ma weche manyien mag migago kata kamano kik dhi mabor waduogo kod weche mag tuke adwa nyisi gima nyotimore Tottenham Hotspur Stadium. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both sides, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana.